Machiegni kendo nyakorom Gajwang' wadonje kidieny mar ariyo mar chendo mar amany piny kama wadwa twakie gi wendowa makawuono ma en Maurice Anyango en apisa mar Kenya Red Cross bade ma Kisumu. Wadhi ng'eyo nyakorom Gajwang' kotenre kod wechego mag reso oganda kod mwandu bende gisebedo ka gitimo. Iseng'iyo ni koth mapek osebedo ka chwe pacho kama ngima ka bende en koth mosekelo midhiero kendo kata lal mar ngima nyakorom Gajwang' podwa oro ote mag kuyo kod hocho ne anyuola kod familia mago mowito jogegi. Masirano abende sane kawuono bende no kelo tho mar jomoko ariyo mano otho kotenre kod sienyruok mar ot kata ruomruok piny mar ot nyakorom Gajwang'. Wadwa twak gi Maurice Anyango kantie Kisumu ma Kisumu. Maurice oyimore mo nyakorom Gajwang' kapok achako twak marwa mar amany piny machiegni. Erokamano ahinya. Machiegni rameny piny iswani to sani piny chal nade? Ang'eni oganda nitie kod pinje mopogore opogore ka bende pod giwinjo ka nitie gik mapod timore. Nyaka sani kigo wang'i tarubin mari wacho ni piny chal nade kotenre kod midhiero ma okel kod oulano? Kaka wang'iye kendo kaka osebed kiwacho gi jogo mang'iyo lokruok mar kor dwasi wacho ni e dwe ma wantiere dwe mar adek, ang'wen nyaka abich wadhi yudo koth kendo koth mang'eny ma onego bene jothurwa aikore ne. Thothne koth ma bende waseyudo ka biro kendo e yor oula en koth mosebedo ka chwe malo Nandi, Narok to kendo Kericho. Miyudo ka pi osebiro mang'eny ma ochapo jogewa modak kuondego ka gin kuonde machalo kaka Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya bende nyicha ochapo matin. To thothne chutho en ni wach ni no wach chon kendo wayudo ka tudruok ka gi kacha omiyo jopiny osekonyore kendo gi wach mane giyudo ne yo makare. Erokamano. Erokamano ahinya.